petit. Adiera mar wach makamano. Samana wuyo kae. Nikech bende medo, in mede wi mano bende, nikech ng'eni sani bende koro wakwano higa achiel, manifesto mane miyo jolindi kar chungo od bura ma Kibra, isetieko kwana tamaladi maga mapok ikete tim. Sama wuyo ka mokwongo. Na leri ni MCA opogore gi mbunge. Okay. Nikech wan gima guide project mwatime wot magwa. Iluongo ni County Integrated Development Plan, CIDP. Milose madhi for 5 years. Majo piny ema chiwo projects magi paro ni beyo. Kata mana in MCA, idhi e bura no, to ibegolo pachi kaka jo piny. Tindike list mar CIDP cha. Koro kani the ground mi chiko ni bogero university. To jo piny paro ni mano ken priority number 1. Samoro joma kono dio chiko jela. To ja piny wacho ni ono kodwa jela odoro pi. To magi ka magi ndiko. CIDP biro tero gino ADP, Annual Development Plan, mitimo higa ka higa. Motergo emidhiger gi county. Korino ka MCA nobiro gi weche mang'eny mondo timo to kotimo. E kes Malindi, ipenjo wach Malindi. Lindi is very unique. Acha gino pregati parliament. Lindi en ward mantie ediere wards moko. Diere ter. Population mantie Lindi ng'eny. Makana space mielo dhigere kata mana cho. Okinyal yudo. Ochuna ni nyaka wuogi landlord mang'ise ni baba. Miya space mondo ager cho taweni dhudi moko to moko wen jopiny. Omiyo gi yie. Kana campaign na chiko gik moko ariyo. Nen school, kache Lindi nitie mana schools ma informal, madhi ang'wen mabeyo. Mabeyo matin, ok ni beyo. To onge public school, nikech onge space. Nitie space moko kanyo mane chon en chiro. Jomoko nodhi yake mogero skundigi. Ma wuyo nyaka gi gavana ni bwana, dakwalore wagore gi jogi mondo mi odwok ni jopiny skundini. To kaka ing'e chik ma Kenya, gero school and teach mar national government. Wagero mana ECD classes e skundino. Gero school ok en teach ma MCA, en teach mar MP through the national government. Machilo ne gero hospital. E pesa mara mokwongo mane gi allocate na kaka word fund. Na keti project mar gero hospital. Manya sa okonya ma dhiro project no matendo wuok. To hospital ni yudo space ne nikech ne se yogo ne wadhiro koni to wadhiro koni. Kama na dhi par na dhi gere hospital. Mane higa mane pio odare ji itiaora. Ma serikal owacho ni ok diger gimoro amora itiaora. No chuna dok city hall. Ma kwayo gi ni pesa na kiklal lok na ur project ni. Ma golo hospital. Adoki barabara. Ma barabara na go lam. Muyali ndogo. Kikalo Leji Maria. Kidhi Mendur Malindi. Kaja go lam tima tieko. Nyasaye no konya pesa kono lal. E pesa mara higa mara rio. Na adhi agero bridge. Moso chendo ji. Higini. Mwakis mundogo kadhi PAG. Believe me, no onge manifesto. But no chendo ji. Na adhi no kete CIDP. Moa odhi agero bridge no. Pesa mara dek. Wagero barabara. Mawuok sura studio kadhi katwekera. Ose gere odongna ola lam kende. En tich ma kocha 3-4 days kende. Makora chile wi apar miriadi. No japim nyalo miya anda kamera kende mana gundo japiny. Kori no anka atimo gik moko mang'eny outside county through friends. Akunyo pi through Narbi water emokonya. Kunyo pi moko e kwendego. Gero choche not through the county but through friends maga. And so many things mwatimo matino tindo kaka okay basa ribu wechiwo yearly kendo wechiwe lela. Mano gik no promise kwa campaign. Machelo mwatimo asetemo chungin thindo madhi school. An ka jidhi form 1 kapod nitie form 1 to na make sure ni every year akelo nyithindo 100 ma ok onyalo ami mattress go gate magidhi school. Say make sure ni street lights mantie matin go liel ok sim.
to stima be ko lal ta make sure nga dika minister mar energy ni stima la lindi makoro slam nenji kwara mga juang mana tam ni marariya no my mama kongo yes, koro ye haw marariyo higa maral farogi prero ko dabere an jo piny madhi miya kich an daka pakra hi studio ni ase yombo ero kamana inya dan nan